Adonje dwe mar ang'wen dwe chuny chiri chenro en Osemoke kendo liel ano mondi makoyo MC Kakamega Spandita safu goto ngiso koro wuoda bando wuod sia wuod Kakamega wuod Kisumu by choice iseyawo kambi nyocha waseyao kembi ni adi kembi na yao yes achiel mar Homa Bay achiel mar Kisumu yawo Masiaya Bay sia gora weni mar Kakamega Azimio company angi company sadi abich achamo Kericho Uasin Gishu Kericho Siaya Kisumo Homa Bay nyaka Tapki okay nyocha wan gi April Fool's Day yes tarik achiel are you a fool you bedo fool seriously you bedo fool mo bedo foolish you ni we radio ai ngato wuonda ni police abich Odere station my police Mobunga. Yes. How is that possible? Malando. No. Muwacho ni Abramovic. Kaito IBC be wuondowa. Yes. Ni voter registration ni pod dhi mbele. Is that true? Nyaka 2022. Is that true? Fool's Day. Osemoke kendo liel ano mondi makoyo MC Kakamega Spandita safu goto ngiso koro wuoda bandu gik moko modhuro osetimore e kind thuolo ma ok tin jumbe ariyo mokalo nyaka sani yes achiel kala papla yes ndege ndek jakom nyocho dhi e iko mar chiamandwa yes mano iluongo ni mzee Jackson Kibor mano jaduong Jackson Kibor inindi gi kwe rest in peace kama intiere yes koro gima dhiera siasa kama koro wachomo nie wang'eni en siasa monego beni sera mari emedhi te uso iwuoyo iwuok edhi kumidhiye yes issue based politics bedo nade Maka Jakom yes baba His Excellency Doctor the fifth Raila Amolo Odinga Right Honorable Odhimanyo kura Uasin Gishu yes West Pokot gi Elgeyo Marakwet to kamo pake ndeke opak chopa machano hanga ine Uasin Gishu okunya yudo hanga machane pap airfield pap okay pap yes you can only find a hanger iwinjo e dala baba mantie Bondo Opoda State House Opoda kachiel gi Wigot nitie hanga en gimo ndik ni H machopa apenji hanga en mingawe lago sira muwi weri gi hanga mar lawo mar chopa kuma chopa pie iluongo ni si wanda matin mar alap mar kalapapla bas mano hanga and imagining that chopa mar babo go gi kid is tantamount to treason mano treason is not even imagining ni kidogo wi baba imagine ni kidogo wi baba we cannot even imagine that no kanindo no kamulo dhako ango kendo mano kitimo daktari no wacho niki kachiem sukari no idho okay His Excellency Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto no say apologize apology ano kadich ga apology no apologize wodi ma James Opio Wandai yes or reject apology Yao bende ginjo kondele owacho ni okay yes gima nwatimo kondele ka udhu nuoyo Uasin Gishu machane riasol koso machane riasol to an napenja jod kondele Dafur untie amoso ukajo kondele untie ibe usechiemo donga moso magoma sabi kondele tie lori untie tie lori ai ure wach ngani do thu gi pinyo wach awacho ni Ruto ko onego bi kondele next week obiro karamo awacho ni Ruto biro Kisumu karamo obi manyato tim rally stopover obi kondele wadwa muose gilio Ruto in short obi gi chopa statement bano gol koda yawuot Hohomaro kak adek yes Caleb Kositany no kamor gi statement mabene ni golo Oscar Sudi mano wuode Kipseret kia Kisungu kaeto gi governor ma county ma Uasin Gishu Jackson Mandago ne gi wuoyo maber kendo ne gi kwa ng'uono kata kamano kasomo ni gima Caleb Kositany nondiko e Facebook page mare gi dho Kisungu ka quote
The helicopter that Junet Mohammed came with had a hole in it even before landing and was actually stage managed to create a narrative that Uasin Gishu is a violent region. Yes. I think Junet suffers from an outbreak of loose mouth and a dustbin of a brain. Yes. Wacho ni chopa cha Caleb Kositan, chopa MP. Chopa no the kacha go se tuche. Again, I think chopa most tuchini rinka tamani bwana. Jogi beri ki chopa za dier. And I think the government sani onego bedni improvise security mar baba. That statement Jo Israel regrettable. Yes, to say the least. We want ni jo Israel sani mu chungi baba kata kutoka ujende makondele. Nikare. Eyo machia. Siasa masane wagoyo. Yes. Ubedi siasa ma issue based kaka kanisa wacho. And let us be political tolerant. Exactly. Kenya duto en marwa. Kabisa. Kata mana dhok. Adwani watiko ri chiro maro Osemoke. Mondo kwa kwa mana dhok mose bed kigolo kod jo siasa magodi yam. Yes. Achiel kuomgi. Mheshimiwa Babu Owino Ongele. Paul Ongele. Paul Ongele. Dhok misebedo kitiyo godo ok en dhok maber mheshimiwa. Wakunguru dho. Wadimbre uru. Political tolerance na kabedi. Baba benya ku respect. Unano ka baba nya yuakri ho. Ndeki dwago ikiri. Jo idwa nega. Oyo. Yukure. Osemoke. Kendoliel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito Safugoto Miso. What bandu? Wadano kalgo de gaori. Wadhi nyaka e county no manoma Homa Bay. Devolution. Yes. Kapo kodonje devolution hie. Nitiere japuonj moro. Ma osebedo deputy headmaster mar school moro mar jigiwegi kata private school. Yes. Japuonj no osebedo ka njao nyathi moro ma ja sikul mopuonjo ma ja ina 15. Mago nyithino manjo timo class 8. Underage. Ja ina 15. Yes. Kora penjo niya. Ang'o muketho nyingo mabe? No. Nikech ma timo winjo mana yo cho siangi yo siangi. Seme be nitie mama ojana moro mane dwa bambo min. Suali. Mago jodak, mago jo seme. Mano jo seme. Mago dakis. Koro wuodo mabeni. No make. Kendo nito tere station maro bila mano ma Rodi. Yes, Rodi Kopany, road company. Okao nyathini be okele station ka. Openje. Be ena dia ni japuonj osebedo ka rocho ratiro mari. No oyo. Japuonj osebedo ka lemo. Kendo ane masebedo ka dhiye ode saka sa. Bas, ane masebedo ka milumba ni malo. Koro ja makosa en nga. Japuonjre. Dong milumba ni malo. Mwalimu mimi miluma yangu nyathi. Inishua ni en nyathi. Inishua ni en nyathi. Okay. Onyalo bedo nyathi age wise. What is definition mar adult? Adult en ngamo se ginene puberty. Mano je ngamo se turo sauti. Mano je igadi. Ngama ni base. Kise punja kaja ohangla. Mani se denje adult. Mano ge ma okwedo go kam mamalo ge ma ja kamega wacho. Nyathi en nyathi, bedno yie, bedo ni ok oyie, bedo ni malo, mano kwadonde. Ratiche nyaka wariti. Japuonj nie, gima koro nyaka sano chomi, one idhi bedo registered gi TSC. Yes. Ok chak ni kamora mora e piny. Is no longer member. Mara ariyo, or the lose benefits. Benefits give you lose. Wasemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito Safugoto Miso. Koro kapod mwana Homa Bay kamane wacho cha. The great county of Homa Bay. The great county of Homa Bay. Redeemable. The county of choice. Redeemable county. Kanye. West 10 years. Apenji. Lakini wangu ni machia kita modero dhogi. No. Na His Excellency. Akubanes. His Highness. Fundi. Banana is difficult to climb. Fundi sani onge size marja. Beni neno foot ma. Neno kit fundi. What ma wego sani winju twitch ma. Neno sudi ni. Neno line Neno sudi no. Wane mwanka. Wanga. Okay. Yes. Wangeo ni sani jokano jokisumo. Ugonwa pata go. Kendo unyiero kabisa. Wuod Kisumu kama bende en anyalo ngeni wuod nera. Inge gima no nyisa. Mano nga. No, name them. Ochako nani ya. Homa Bay untie. Ne wantie. Jo Karachuonyo untie. Wantie. Jo Ndhiwa untie. Ni wantie. Yes. Ne wan kaka jo Kano. Sani koro Homa Bay mano magwa. Iwinjo wach no. Homa Bay magwa. Magwanga. Mano tele nang'o? No.
ni Homa Bay, ni wan kaka jo Homa Bay wate. Ni wan Magwanga. What is that? Don't go Homa Bay. Ingeni sani Magwanga dhi e bwo wanga. Manen. Okay. Hey. Rephrase that statement. Yes. Ni Magwanga dhi Honorable Magwanga Oyugi Joseph Oyugi Magwanga dhi tiyo e bwo wanga. Iwinjo. She's going to work under wanga. To teach dhi tire. Teach dhi tire Homa Bay. Okay. Teach dhi tire Homa Bay. Yes. Butimo nomination. No promise one of the team of free and fair nomination. Mami Kai Catherine Moma. Yes. Orlando Tarik with the team nomination. Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori. But consensus. What has happened? Consensus oyene. This consensus oyene. Angomi no where oko Dr. Evans Odhiambo Kidero would assume. Tell us why. Nene Buramar board. Yeah. Marboard kanyi. No claim ni he was on a board meeting. Benu gochone. No ne message. Yakongo gochone didi. Iwinjo. Angi mangeo yo. Democracy. Iwinjo nini consensus. But also chama nigi structures. This is not the consensus that we wanted. No, mano yin. What were the consensus kitimo? Jite be the table. Nencho wan gijuchunga di aboro. But now the worst part of it. Worst part of it. Yes. Ne waneno recycling. Ne waneno list mobedo. Kitchen cabinet. Circulated. Kitchen cabinet. Governor Gladys Wanga. Deputy Governor Magwanga. Joseph Oyugi Magwanga. Senator Moses Kajwang. County Secretary. Aya. Women rep nga. Ubago nga. Oro luoko nyar Mbita, nyar Suba, Lavenda Ojala. Yes. It lit by a lot. Lavenda bikata gi nini? Lit by a lot. Wa mama party. Koro ni biti sogola ni mudhiketo nga. Women rep. Ni kaeto County Secretary. Janabi. Isaiah Ogwe. Yes. Koth Wun Chiemo. Mane innovation. Ni kaeto CEC. Mar Finance. Yes. Mutingo Dech Homa Bay County. Ilongo ninga. Nicholas Koriko. Yes. Kumi tena. Ya Ukambi. Kumi tena. Awora Homa Bay. Osemoke. Kendoliel. Ano modi makoyo. MC Jakakamega Spandito Safugoto miso. Koro wuoda bandu. Samonde kingato tich mano marot. Yes. Ka in ja tich ot. Iluongo ni house help kata house manager. House manager, house technician. Job description maren kamo. House course, koseni chores. House chores. Bas, mano japuonj wuoyo. Koro house chores. Gitinga moga mo wawuondre niya. House chores. Wawuondre niya. Ondiki kaka house manager. Yes. Kata household technician. Titiyo ne tajiri modak Lavington. Yes. Ngama miyo. House chores. Kinyo picha no maduong. Yes. What is her job description? Job description mara kaka house help en luoko omete, kamis, iwinjo, bra, iwinjo. Mano koro yine mi mana aluoko gik mdosi iwinjo. Mama ni be ka erwayo mama ni iwinjo. Ruecho be nitie nini e payroll. Iwinjo mama ni nyakarwa. My son, I'm not feeling well today. You're not feeling well. So I want some ruecho. Nyakirwa mama. Koro miyo moro. Nyocho ndik tich Lavington. Yes. Gimiyo moro ni Wakisha Mwikali. Odhi tich koduogo dhiambo kare household manager. Yes. Embe karo osebedo kogo kwan. Osego kwano mong'eyo nyaka password mar safe kama mama Mwikali kane $. Mano wadosi safe. Safe en kami kane pesa. In Lavington. Obunga inyalo yudo safe. No way. Nitie. Lavington facto safe inyalo yudo bunga. Yes. En maro moro mamine tuwega mutgi cha. Koken mano moro misoe bwangowa. Bota. To nyaka owuog e mine. Nyaka owuog e mine. Kin siasa ni kose mi finje. Weketo finje yuothi. Okay. Yes. Mama ni okiyo jatende godhi tich. Odhi e kiro. Yes. Safe. In quotes. Oyudo $4,000. Cash money. Yes. $4,000 kiloke Kenya shillings mano shillings 1,460. Mathematician. Current exchange rate. Yes. Okao pesa. Kocha pedo gate otingo suitcase. Watchman penye ni dekanye. Ni me not no kinango timangowa ora na dia losa ngowa suitcase. Yes. Kare pesa kama ka osai suitcase. Me not kaduogo oyudo ka safe onge. Nitoja tich na ere. Nino wuok kano dhi loso suitcase. Yes. Pacho kongoringo mana kumangowa safe ne nitie. Kodhi safe is no. Money is no. Yes. Kare mama ni eno kao shillings
1460 otero kajalemo. Yes. Ni mondo dhi olamne. In fact, iloko godo dhoch modalage. Otiyo mariek. Otiyo mariek koso otiyo mafu. Kuom kawo pesa, wisdom. Japolo isino. Otero te. Fupe mar ariyo. Kosetero pesa jadolo nyise olamone. Dhoch te mani dalau. Chakre kawuono orumo. Kuris. Kuris. Koro gimetim simbi ni weka. Owe simo. Kiwuok e oda ka. Wuok kendo kiki ng'eyi. Yes, kiki ng'eyi. Kiki ng'eyi. Ate dongo dhi. Mama ni odhi ogolo report ka police. Obedo trust don't home. Bas. Omake. Kodhi e court. Ogolno kum igni ariyo. Oyie kethone. Ni notimo makosa but jadole manotimo ang'owa ogwenye gi pesa. Jadole dongo moke. Dhoch okoloki. Ng'ama ofuen ng'a? Mama ni. Prime suspect. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto miso. Penj nyocha tim penj maduong'. Yes, congratulations to joma no kalo penj. Puoch gi pap. To nitie nyithindo mano yudo mi. Magowa is not fair. Okay. Okay, unfair. Ka we about Magowa is not fair. Inyalo miyo nyathi, inyalo miyo nyathi ng'ato max 400 to moro miyo 100 maongo migologo. Ka M-Pesa muoro to dani penjo ni to migologo ere. Ini miyo nyathi 100 max. To kinya miyo mere 27. It's okay. Mano bad joke. Mano gimo ko kiwach ni wood game. Nyaka wach. Professor Magowa. Tano 10. Kata bedo wach no we tich kamano. Yes. Kata kamano, gima jonyuol no obedo godo kod to gi ng'ur modhuro. Sama nyithindo gencho bedo registered ne piny mar joklas 8. Kenya Certificate of Primary Education. Yes. Jonyuol ni kono ni kel certificate mar nyuol mar nyathi. Donge? Yes. Gamo kendo pin number kamano. Ang'o miyo nok gi kwa jonyuol namba mar simu mondo mi ka result duogo tiyo negi. Result. Dong nyaka iti gi wi. Ang'o miyo udwa loko duoko mar penj ni ohala. Majo kembe maga go simo gi ng'we yamo. Mago ng'we yamo. Yes. Oloko ohala gi jonyuol. It's a business. Everything is business. Koro ng'ama ok nyal to. Ng'ama ok nyal kanye. Kinyalo chamo kuon gi wiyo. Winjo. Okinya afford 3 shillings mar oro message kata 10. Okay. Ero nyithindo nokalo. Yes. Koro nyathi monjo yudo A cha. Awinjo ni wudo meru njo yudo A. Yes. Olok no ni to 1 gram. How many grams make 1 Instagram? Aparo ni 16 instas make 1 Instagram. 16 abo? Instas. Make Osemoke. Kendo liel. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Siaya County, the great Siaya County. Koso Siaya ok great. Kapok wadhi Siaya County. Yes. Wuod Kakamega umoro ka. Osomo Masinde Muliro University. The great Masinde Muliro University. First year. Yes. The great Masinde Muliro University. Koro donge nyocho miye loan. Help. Yes. Mar somo. Koro ng'e kaka nyithindo be yawuta bandu be kimbele mbele. Giero thonje. Okinya generalize. Iwinjo. Giero thonje, that is one. Ariyo. Joskat gibogine wang ariyo. On national TV. True. Okinya mix othonje gi skat. Okdonji. Okelo kes ni TV. Okdonji. Wude bandu ni. Ade dongo yudo nyarwegi moro mowuok kod Kenya kucho be gisomo godo kanyo. Yes. To nyarwegi ni kare ok ging'ere go maber, odak oko mar campus. To luonge keja ne. Ade dongo wude bandu odhi go sawa. Odhi go sawa. Gi hell. Una gi wendo. Wendo ka wuono. Oluokore gi hell. Koduogo. Nyadende. Odhi gi simu mar smartphone. Yes. 10,000 in cash. Late by a lot. Yes, mago gwena di. Calculate the ratio. 10,000 versus chicken. Wude bandu. Okay, I want a bandu. Mok nyal mix one sentence. Let us say gweno nini othonje gi skat. Othonje nyalo mana donjo gi soup kata gweno. Iwinjo, tadwa wuoyo gi rawera. Kiyudo help, tigo mariek. Ni aki nimepata help tunaenda kurevo. Udhi rev gi pes help. Ibro chul. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Koro
kawadhi thuru Masiaya. The Great Siaya County. Only the Great Siaya County. Yes. County Mar Colonel Rasanga Amoth, His Excellency. Outgoing. Nyakwar Jabilo. Hey. Outgoing, Osiro incoming. Incoming enga? James Agri Bob Orengo. Kanya pogara. In governor ni moro. Angi governor moro. Mane. Kendo ma kwa chiko debet ilongo ni His Excellency Engineer Nicholas Odero Gumbo former AKA MP Wajonya former MP immediate former MP Rarieda running mate mare spokesman. Incoming deputy governor spokesman wa machon mar miga marobila Charles Owino Osendi ko GD Odonjo no Charles Gumbo to setiyo as an MP, Koro kekwa no transfer bed most. Wawere gi Charlie. No transfer. Charlie Okay. is not the governor. Choices of consequences. Charlie is not the governor. Governor en Wajonya. Penyu to Wajonya satima. Oma Bay Wanga ken governor. Magwanga is the governor. You cannot mix Oma Bay gi Wanga. Gi Siaya. Koro gimate mo wacho en niya, Charles Owino sendiko nyithindo adiye police force. Okay. Orwa ojode the late no ndiko Josuba police. Maneno e Lolwe Tv chino mar Osemoke. Senior counsel. Yes. Senior senator. Minority leader James Agri Bob Orengo wuok Kenya. Eno sendiko jedi. Set kedo ne Raila bwana. The national level. Ne we about ndiko ji. No. We about the most transfer injiri Siaya. Transformation of team. Youth ojende football tournament. James Agri Bob Orengo. Ochako bedo MP kapok nonyuola. Yes. Ugenya. Amomo sate Ugenya. Be se di Ugenya in. Keye mtisi wan go mang'eny. Ka giriwore gi wandai. Mheshimiwa David Ochieng. Yes. MDG tano tena. Oh, okay. Chamuru pesa. Pesa to meet me. Okay. Yes. Orengo is the governor. Chak ng'iyo go chon. Senator and Dr. Oburu Odinga. Ikiagino. Mano ok nyinge. Dr. Oburu Oginga. Bas mano. And senator. That is incoming. The youngest senator we have around. Being a slogan ne kinyo Daktari. Nidwa ni siabe team nomination. Apenji. Mchuse ketho gini ka ketho maro Oma Bay. Onge gimose kethi bwana consensus. Garachni adwa penjo. Baba be no se luongo ng'ato no bio chungi chama ne. Why are you blaming Raila Odinga? No. Baba pok no ngiso ng'ato ni oyo adwa ni chungwa. Nikech kwa ng'iyo Siaya. Yes. Nyochuda bago Charles Owino hongo. Ochiko. Koro litnu. Is he a politician? Koro litnu. No. Miyo SG mar ODM Edwin Sifuna. Bane doge. Inge kaka no duoke. You are not my equal. Yes. Correct. Equal mar Charles Owino en bunde. Gilisas. Koro ko keto jotelo gerati. Yes. Kanyo mbele ka. Siaya ka. Nyocha gidonje opinion polda. UDM. Mar governor Rob. Dongeni asimiu. Dongeni asimiu. Gidhi kawo gokinyi. Dogi biro gi independent bwana. Gidhi kawo gokinyi. Gidwa confuse yo pin UDM ODM. UGO. Tigi. Osemoke kendo liel. Ano moni makoyo. MC jago kamega spalito saf goto ngiso. Koro wuoda bandu. Wadok Migori County. Yes. Iluongo ni county mar His Excellency. Doctor. Okay. Okay, doctor. And then teacher. Doctor is incoming governor. And teacher goes. Teacher Okoto Bado. Chemist teacher. Yes. Zakaria Okoto Bado. Mano mar party miluongo nango? Party miluongo nango? Ile chama yake ya PDP. Mamlaka kwamo? Uraia. Mwananchi. Koro. No bago rally moro poster ground. Yes. Mane chuny siasa mamigori. Chuny town. Okelo Dr. Chilomboga yako. Yes. Ano the incoming second governor. Chielwioke. Kae to chako tingo. Daktari. Dr. Pamela Odhiambo. Yes. In fact, ento no muomore obiro e campaign rally mano okobedo invited. Oja siasa. No. Akweli. Okay. King'iyo kwan siasa ma county ma Migori. Last time governor nen Jaluo. Yes. Deputy nen Kuria. Senator nen Dr. Machage the late. Machage the late, yeah. The twins. Women rep nen Jaluo. Nen Mamacha. Mamacha.
Denita Gati. Bang'e modugo kelo Pamela Odhiambo. Yes. Koro kwano masani udwa poge nang'o? Migori dhi chamo sulu. Nyiso nuda miye oganda ogno nage te. Dong gin gi wabunge, Kuria dong gin gi wabunge. Wabomiyo gi county speaker. Sirikal must be shared. No, county speaker, majority leader, minority. Positions pod nitie bwana. CCM mago position. In fact mago lemo. Dong gin lemo e sirikal. Lemo positions are different. Lemo gin jok manie high table. No, imo wacho. Positions gin speaker, CCM, finance, iwinjo. A county kise yuda finance to you are safe. Okay, we are safe with Wuda Bandu. Kata kamano. Dok moro nchotigo mok ber gi chairman wa mar party. Yes. John Mbadi. John Ngongo. CPA. Odhi Migori, onyiso jo Migori. Neighboring kamano. Nija Jubilee ok nyalo yier Migori kaka gavana. Iwi. Ni mheshimiwa Dalamaso Tiela Nyango. Yes. Chielo yoke. Mochungi Jubilee. Ni Jubilee no, ni mano od lomo ok nyal bedo Migori. But Jubilee ni Azimio. Ema dhiera. Yes. Koro kare udwaro kura nang'o? Ang'o moketho baba ne kura gi thuon? Iwinjo, mano aparo ni dhoge no pusore. Are you sure? Yes, Dalmaso Tieno has a democratic right to vie for any position anywhere. Kata abe achung. Ichung kanye? DAP, dong market milimani. Ichung e odi. Market milimani. Okay, adhi chung e baf kaluoko na. Eyo machiek. Wate guru ratiro mar loch demokrasia. Mamiyo ji thuolo te manie Asmiu. In fact, sani Asmiu en a party. Yes. Azimio la Umoja, One Kenya Alliance. Kalonzo dongo win. Ber kosok ber. Right. Ngamo win. Dong Kalonzo. Dogen one and the same thing. The second. One and the same thing. One nango. Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, Kenya kwanza. Yeah. In fact, kata no pinja. Ni Azimio la Umoja. Kenya kwanza. Yes. One Kenya Alliance. Are they not the same thing? One and the same thing. You gotta go no so campaign. Kararuto girini ergi Raila. Osemoke. Anamoni makoyo. MC Kakamega Spanito is sabu goto ngiso. Dakika. 28. Odo I think the last one. Then what the another one. Tupige ya mwisho. Kuna historia kwa hijack Liete. Wanasiasa sasa hivi wana hijack matano. Na opinion polls. Kisumu tutapiga. Basi lazima tupige ndio tamu. Kisumu. Wakati mara reko wakati mogik. Walewe Malieti. Tumepiga siasa. Hiyo ile inakuwa nataka ipikwe topic yake. Tupige hii Kisumu sasa kwa hii politics. Hii set ya politics ama itakuwa tu political wagoe sana alafu tumalize counties. Alafu sasa tuanze the next. Okay. So N1. Wuda Bandu kawatieko cheno mara Osemoke odichieng' ma kawuono. Yes. Wang'eni wane season mar siasa. Kata wambe kuwinjo wa kendo uneno wa Lolwe TV ka en siasa 101. Siasa gikoth. Siasa gikoth. Siasa gikomo. Fertilizer nyocho nyocho sekel. Pure uru. Wapur. Okay, wapuro. Koro. Siasa giliete. Yes. Ang'o machandi wachno? Sani jo siasa o hijack liete te. Ma liendu ng'atwe motho. Ja siasa obiro gi goons iwinjo odwa campaign gimowe onge platform iwinjo anadwa kwa jo manigi liete with all due respect kanga ja siasa obiro liete dwa wuoyo nyako nyieo airtime minimum MCA 5000 ka nomination fee jo ginyalo chulo itemo wacho ni kabiro liel abiro yuagi yes achulo pesa kendo okibiro yuaga to sani ok yuagi mara riyo inge kucha kabiro saro kucha ere makosa sani ok yuagi ji sani airtime bwana. Kendo sani gi choose liete magidhiye, liete madongo. Emergency okawuoni. Ne usechako, giseyiko, kifo se wuoyo. Jo siasa osebiro. Iwinjo. To liel ma oyuma kama. Maonge kore, kore gatacho. Ne, aro kanyo siling 500. Osemoke kendo liel. Anamoni makoyo. MC Kakamega Spandito e saf goto. Kapod mana weche mag jo siasa gi nomination gi campaign. Yiero maduong'. Gimoro njoko mora. Wach mar go pata gok. Okabiluongo nyi ng'ato. Gin osiepe ga, gin jo siasa mosiepe ga. Ibro padi, ing'eni ibro padi. Ibro kona ni wabiro padi gi dhogi mano mena no. Yes. Ayie ni dhoga to mara mari mar wew. Mar wew. Ayie ni mar wew deyo. Kata kamano an kod ratiro. Freedom of speech. Yes. Jo siasa uketho kendo uketho kura ne jakom. Ang'o momiyo kadiponi osemiyi ticket mar party. Yes. Kaka ino osemiyi ticket. Be okibilando ne ng'ato. Ang'o momiyo udhi e mbui
Bloggers. Jo siasa sano lokore bloggers number yes, 1. Di blog ya kutosa. Di blog ya kutosa. Kare kuru wewe siasa mondo ber bloggers. Ngato yodo no ndiko ni it's a done deal. Done understand. You statement Lolwe. Congratulations. Congratulations. You deserve it. No. Ipani sayude. Kori pani sayude. Ipani kori di bedo MP. Udhi ketho ne baba kura. Yes. Nikech mokuongo ka ilando no ka pile ni nomination wadhi timo tarik makama e county makama kata no mabeki. Mano chama emolando. To chama postpone a nomination pile. Kara ukwatima nomination ele. Iwinjo. Titigi wi yoyo. Kora penyi. Koro chama nigi right mar postpone nomination. Kata mar Mombasa. Nyocha gi postpone nomination. Nakuru the same. Nakuru gi postpone nomination. Over fears of violence. Koro maber Evans Odhiambo Kide. Nyocha miji nafas mar loso chama gi. Indak bilo se party ni. Kori tamo nyiso Dr. Evans Odhiambo Kidero, our incoming governor. Mwadhe miya gokinyi. Nino lost chama ne mo independent bedong chama. Yeah. You are not aligned to any party leader. Achunga kenda. In solo you are your own party leader. Gimote mo achenia. Nyocha tulo moro nenore aero. Yes, ka ngire Professor Peter Nyang'nyong'o dimron morwakwa malongo momiwa niang sukari. Ego poro ne pro. Iwinjo waduogo aero kwa kala aero godhiambo. Rallies nyocha peaceful. Benwe gimoro. Best boys. Pesa sasa ni wuok bo. Apenji. Nuwe aero. Dinuwe dine tuloro ku. Oro kata kama weyo. Nuwe matin ma jiogore. Mano makosa. Makawa just a few thugs mano bedo hired goons. No bedo hired ginga. Ginga. Opponents. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandita Safugotomis. Nyaka jumano manyien. Chiono makama. Osemoke kokalo. Lolwe TV nikech gini en marwa. Oriti masana.